Odhiambo machielo nyakwara mogerwa kini machiegni mar yudo weche manyien mag ng'ich welo tinende ne kamoro amora ma intie an ka ilo Trevor Ombija en tich adek dwe ndalo 20 dwe mar 11 2024. Ageno ni odhiambo mari oteri makare kod diche mangima oteri makare kori mar mondo wami mago mosetimore chakre ni piny ru nyaka sani wan kod gima thoth. Ka idwaro ng'eyo to ma e kama weche manyien biro nie gikuku giduto kod yo manemba mondo ing'e adier kuom mago mosetimore kod mago mabende chano tim. Ramogi TV nyakora Ramogi odhiambo makawuono amor kanyisi ni kang'o romo saa 3 e weche manyien mago imore e kinde twak mar buch jopiny. Adhi bedo kod seneta mar kaunti ma Homa Bay Moses Kajwang' mabende wadhi kogodo mbaka e wach mar omenda micholo ne counties ma osebedo kokelo pogruok e kind jood bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate. Kata kamano winjruok ochopie kawuono mar mondo counties oyud omenda maromo bilion 387 ma oting'o bilion 385 ma en pok mar omenda mag wuok e sirikal mamalo kadhi e sirikal mar counties to kod bilion 2 moketi mar jologi kaluwore kod idho mar ngima miluongo ni inflation gi dho ngere. Nyakora mogi gin weche ma waketo ka mondo ibed gi ng'eyo kuom mago duto matimore ka kamano gi kinde to mokwongo wayud thuond weche. It's an extraordinary financial year without a finance bill in place. We cannot afford to give our counties less money than they received last financial year. Winjruok giko ne obedo mar chwalo siling bilion 387 ne counties bang' lalruok ma osebedo kuom kinde. At Article 29 sub 29E explicitly prohibits corporal punishment. Japuonj moro ng'adne twech mar jela kuom ketho mar chwado kendo hinyo japuonjre ma jahigni 9 Nyamira. Penjo medo nyuolore bang' ka jatend kweth makwedo sirikand Uganda Kizza Besigye nyocha omake e limbe mare pacho ka kendo tere e doho mar jolweny ma Uganda. Machiegni nyakora Ramogi bed thuolo mar ndiko na namba en 236 mano namba mar SMS mar Ramogi TV, Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya ka X en @Ramogi TV KE. Jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno. Machiegni nyinga en George Bati. Gikone to iro maracharo neno e twak e kind senators kod jood bura ewi pok mar omenda ne counties bang' kweth ariyo gochopo winjruok mar miyo counties bilion 387. Winjruok makamano biro bang' jumbe 3 mag gwandruok e kind senators kod jood bura bang' senators ramo ni counties nyaka yud bilion 400 e kinde ma jood bura to nyocha ne omoko e bilion 380. Jafwambo marwa Chris Owino osebedo kaluwo wachni kendo ma e ripot mare. Sirikal mag counties koro nyalo chako chwalo chenro mag dongruok bang' komiti mar thek e kind jood bura kod senators ewi pok mar omenda ne sirikal mag counties chopo e winjruok mar miyo counties bilion 387. And we have agreed unequivocally and unanimously that our counties deserve resources, and for that reason we have reinstated the figure that they got the last financial year of 385 billion, and on top of that we have made and provisioned additional resources of Kenya shillings 2 billion to make our counties perform their duties efficiently. Winjruok makamano obiro bang' jo od bura kod senators e boja od bura ma Kiharu Ndindi Nyoro kod senator ma Mandera Ali Roba lorore e romo mapanda kuom saa achiel mangima. All of us here unequivocally, we all support devolution from the National Assembly to the Senate fully. Our counties might be expecting a lot. Unfortunately, that a lot will be informed by reality, and reality has confined us to making this considered decision. Jokanyo mag komiti no bende owinjore ponono ni sirikal urem choko osuru madwarore ting' makamano ibiro ting'o kod sirikal mamalo. If we have been able to persuade each other that in fact wherever there is a shortfall, the institution or the government with the highest responsibility to bear the highest burden of that shortfall is the national government, that is progress. We want to urge county government that given that we have seen some marginal improvement in on-source revenue, can then some of this on-source revenue be deployed towards development projects? Pok mar bilion 387 kata kamano en piny madwaro mar governors
kaachiel kod senators mane dwaro bilion 400. Bang' jo od bura kod senators keto tenge ywarruok margi kendo chopo e winjruok mar miyo counties omenda maromo bilion 385, wenge duto koro ochomo doho kama governors oramo ni kata nade ok gibi weyo omenda mar kongo apeni mong'ere ka road maintenance and fuel levy. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kawasudo nyako Ramogi pod wane mane mutenre kod weche mag ng'iyo ni to weche mag pok mag omenda ne counties denade. Jood bura kod senators e komiti ma kelo thek wi pok mar omenda ne sirikal mag counties osayo jatend migawo mar omenda John Mbadi kuom thiano ni onge omenda ma obiro medo sirikal mag counties e romo ma kawuono mane ochopo winjruok mar miyo counties bilion 387. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna onyiso Mbadi ni ok onyal wacho ni ok obi medo counties omenda nikech pesa mag sirikal gin osuru mag jopiny. Wach makamano bende ne osir lwedo kod jood bura mag ODM e komitino ka giwacho ni weche mag Mbadi ok nyis chung mar ODM e wi sirikal mag counties. This is not just an individual. It's an individual who's in charge of the treasury that has notoriously believed that the money that is raised nationally, the revenue that is raised nationally belongs to national government. The money that is raised nationally in this country, if you read Article 202 all the way to 203 of the Constitution, that money is not for the national government. It is money that must be shared between the national and county governments. So it is reckless for the Cabinet Secretary in charge of Treasury to make such statement. Because it is not possible for us to sit here as members of the National Assembly and the Senate to undertake this constitutional process, and yet we have a Cabinet Secretary in charge of Treasury speaking in terms that are final, saying that he cannot add counties a single cent, and he's speaking as if the money is his personal money. So that when we tell you people that we are not part of his government and you doubt us, here is your evidence. He does not speak for the party. Whoever speaks for the party is Senator Sifuna. And Baba has been explicitly clear that ODM is not part and parcel of the Kenya Kwanza government. Jopiny wuok tung moso kod piny owacho e kinde ka opa jopiny ewi chenro mar chugo bajet mar omenda mag 2025 ka 2026 mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero. Nyasino manobagi e kar romo ma KICC Nairobi manokelo kanyakla migawo mar omenda to kod sectors mamoko. Sirikal ogo bade piny ni giserem bedo kod twak makare kod jopiny ewi chenro mage mag dongruok kendo golo dok e it jopiny ewi weche bajet. Thank you very much. E kinde ka pa jopiny ewi chugo bajet mar omenda mar 2025-2026 mane obagi KICC e boma Nairobi, jopiny osoko wang' sirikal ewi rem chiwo twak makare mamiyo jopiny ng'eyo mathoth ewi weche mag bajet e kino ma jagoro mongirre migawo mar omenda Dr. Chris Kipto ogone bade piny kendo singo lokruok. Are we going to be able to address the challenge even you, the ministry, undergoing? Leave alone the ministry. In fact, we have acknowledged that our weakness at the treasury is that we haven't communicated the many things we have done which are good. And sometimes, because we don't communicate, we are not understood. Kipto koni choko paro mag jopiny. Sirikal geto yudo yore mag tieko tiaritha kod omenda kendo medo yore mag solo suru ne sirikal. Let's hold each other to account, those of us in positions of responsibility. Jakom komiti od bura mar bajet Nidi Nyoro bende onende ka gimobam kod sirikal kendo tielo ni jopur owinjore omisir kod pesa eka sirikal kuome nyalo tony rot e weche mag dongruok. We have to know that as we move forward, we have a lot of work to do. All of us in this hall especially, those on the government side. Jodak Masuba mani ochopo bende dwaro ni mondo sirikal owinjgi kendo konga paya mathoth e sub-county Masuba kendo medo pesa e komenda manyien. Weche mag nderni pod richo. Maduong' mogik en weche mag governance gi justice, law and order. Wadwaro mondo mi sirikal okel talents academies like football. Jopuonjre mani ochopo bende dwaro ni mondo sirikal omedo omenda mar jiwo somo mar CBC ni mar gin kod kibaji e yudo gik mochuno mag somo. Now, for example, we are taking computers. Some of the schools doesn't have computer facilities. Our primary and secondary schools lack water. Wich liech mapek manyaka koro girakre godo en keto e ratil, rang'iny kod okenge mibiti godo mar choko osuru
kendo tiyo makare kod pesa ma ok arietha. Weche liaji no mwen nyaka yware godo en panja piny mokaw oket kendo ti godo makare. Ging'iyo kabile gibiro kwanyo od nyakwadha e chenroni. Walter Nyabaga, Ramogi TV. KCC, Nairobi. Jatend kweth maketo piny owacho ma Uganda tesre Dr. Kizza Besigye nochwale doho ma Makindye e piny mar Uganda bang' kanomake pacho kae kar dak mar Riverside e kaunti ma Nairobi e kinde manochopo e nyasi mar keto yanga bug jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua. Ote ma ogol gi doho ma Uganda oyango ni ne obila oyudo Besigye gi magina kod gige lweny ma jolweny mwinjo bed godo gino momiyo gichich ni Besigye ne dwaro rakore kod tend arita mar piny Uganda. Kaka jafwambo marwa Lydia Okeyo lero, meko mar Besigye okelo ng'ur e kind oganda jo Kenya to kod jo piny Uganda. Bang' dhiye gi obila e kar dak mar Riverside e kaunti ma Nairobi, jatend kweth maketo piny owacho ma Uganda tesre Dr. Kizza Besigye nochwali e doho ma Makindye e piny mar Uganda kama nodonjne gi ketho mar bedo kod kit magina moko ma jolweny emoyiene bedo godo. Oboke moting'o nonro mar ketho manoyudgo Besigye nyiso ni Besigye gi jowetege moko masani pok oyudi ne obago romo e piny mar Geneva, Switzerland, ka romo machielo ne gibago Athens e piny mar Greece, kendo romo mar adek mane gibagi boma Nairobi ne gichane rocho weche mag arita e piny mar Uganda. Jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua manyasi mare mar keta yanga kitape ma ema nokelo Besigye pacho ka ose okang' mar mako Besigye kowacho ni okang' makamano dhi ataro gi chike mag rito oganda e piny mangima. Buch Besigye nochung' kuom dakika 15 bang' Besigye wacho ni pok omiye thuolo mar tudruok gi ng'ata ng'ata omiyo pod ne oonge gi okil mare. I was only informed that I was coming to court a few minutes ago. I have not been in contact with any person since we were arrested from Nairobi. Okil mar Besigye Obed Rutale openjo sirikal mar Kenya mondo mi ochiw ler mar kabende jogo makwedo sirikende pinje malibamba nyalo dhi nyime gi bedo gi geno mar chopo e pacho ka. Is it safe for opposition politicians in Uganda to enter Kenya and stay there? Is it safe? Or we are persona non grata now in Kenya? Or Kenyans, or the government of Kenya is complicit in these transgressions, in these violations being perpetrated by the regime forces here? How can they just cross the borders, pick out people who entered Kenya legally and whisk them away with reckless abandon, and the government of Kenya keeps quiet about it with no intervention at all? So we consider them to be complicit in all what is happening. The government of Kenya has to account to us. They owe us an explanation. What is happening with all these illegal kidnaps happening in Kenya? Governor Masia James Orengo sio meko mar Besigye ma wacho ni otim gima okumo bila mapacho ka gino mwacho ni keto picha marach kuom piny Kenya kakoro dwaro mondo mi piny Kenya mondo mi we Besigye thuolo. Riwruok mar okinde mapacho ka LSK dwaro mondo mi pinje ma oko donjre wach mar meko mar Besigye magi wacho ni thiro ratiro mar oganda kendo nyiso rem luwo chike marito oganda e piny mangima. The head of state had promised after the abduction of the Turkish that this is something that would never happen again. And so it's quite astonishing that after making such a promise not too long ago that this is again happening within our jurisdiction. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Duol makero ne ratich oganda KNCHR owacho ni kado bedo ni gisechwalo tich momigi gi katiba ma pacho ka mar neno ni ratiro mar oganda orite yo makare. Kuom thuolo mar dweche 18 oganda jo Kenya osebedo ka wito ngimagi e yo magalagala ka mamoko bende ilal godo miru. Gikwedo teko mane obila otiyo godo korakore kod rowere mag Gen Z e kinde mag ng'anyo manotimore dwe mar 6 dwe mar 7 ma bende nokelo tho mar ji maromo 60. Jafwambo marwa Linet Undi miwaler. E kinde mane gichiwo ripot ewi ratich oganda pachoka, duol makedo ne ratich oganda KNCHR owacho ni medruok mar nek pachoka osebedo midhiero maduong' mokwako piny Kenya, ka bende gidwaro mondo obila otimo pedha mager ne achije mitudo gi nek mar oganda maromo 60 mane owito ngimagi e kinde ng'anyo. So watemo kwayo sirkal mondo tim thorough investigations mondo ng'e circumstance ma jogi nendo thoe, kod shirika mar IPOA bendo nego tim investigations makanitie polise
manene obedo involved necessary action onego okawa kuomgi. Giwacho ni osebed kiroch arita mar oganda ka oganda makwan gi romo 1376 nomaki ka okolu chike mag katiba. Oganda maromo 610 noyudo hinyruok. Oganda maromo 74 nolal godo miru ka 26 kuomgi pok oyangi kama ntiere nyaka sani. Gino mamiyo koro giluongo riwruok mar piny mangima mondo bi kanyakla mar neno ni ojiw arita mar oganda. During this period 18 months, Commission ose records mag ji 610 manene ohinyore ndalo demonstrations. Kendo wan records ma ji 1376 manene otim arbitrary arrest. Joma imaka maongo gimotimo malongo. Watemo kwayo sirkal kaka en mobedo rit kod law and order gik magitimo duto onego bednu follow that law and order, including arrests manene otim during that period. Bende gikwayo migao mar thieth kachiel gi sirikal mondo manyo kenge minyalo keti mar neno ni oganda jo Kenya ahinya to mago marito gini piny oyudo thieth kokalo okumba manyien mar thieth e yo makare maonge ng'ikruok. Commission urges the government, healthcare providers and stakeholders to act swiftly and decisively to address the challenges highlighted in a way that gives priority to ensure that no one is left behind. Komachielo bende, riwruok mar okinde ma pachoka olose wi midhiero ma okwako Kenya ahinya to e weche ratich oganda. Faith Odhiambo ma en jatend LSK oseyo sirikal kuom tiyo gi obila e rocho ratiro mar oganda. The head of state had promised after the abduction of the Turkish that this is something that would never happen again. And so it's quite astonishing that after making such a promise not too long ago that this is again happening within our jurisdiction. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Sirikal mar Kenya opako kenge ma Kenya osegoyo e jiwo nyathi manyako kod mine e pacho kae kinde ni ma piny ngima rito hingo higni 30 nyaka ni winjruok mar jiwo nyathi manyako ma idendo ni Beijing Declaration bedie. Kenya nonore e wiyo kenge mag tieko lwenje ma imogodo joma mine kachiel kod nyithindo manyiri e pacho ka ma en achiel kuom gigo ma pod tama kendo keto ngima mine kamarach. Simfros Okinda nigi lipodno. Higni ma 30 nyaka ne piny ngima ket kogno e winjruok mar bero kendo jiwo nyathi manyako ma idendo ni Beijing Declaration 1995. Piny Kenya osegoyo kenge moko kuom weche madita 12 mag jiwo kendo bero ngima mine kata obedo ni poni nitiere weche tama maketo ngima mine kama ng'aw. E romo mar lalruok e kind jokanyo manobagi magawa moro e boma ma Nairobi kawuono, motelo ne nyasi mar hingo higni 30 mibiro tim higa manyien dwe mar adek, oyangore ni piny Kenya osegoyo kang' e jiwo mine okenge mopogore. If we can get it right at the political level, it is likely that we will get it right across the board, from the policy level to the political level. We have a myriad of concerns, we have a myriad of challenges still, and we must also acknowledge that we've made significant strides. Mine korijiwo mondo donji okumba mar thieth mar SHA ma sirikal lero ni biro kelo lokruok e ngima margi, ma en achiel kuom weche madito ma hinyo chando ngima mine. Swala la afya ni muhimu sana kwa sisi wamama, na wasihi mkitoka hapa mujisajili, tuambie mama zetu walio mashinani wajisajili katika mpango huu wa huduma bora ya afya kwa wote, haswa wanawake. Wanawake wengi wamekuwa wakipoteza maisha yao wanapojifungua kwa sababu hakuna fedha za kutosha, hospitali ziko mbali. Jagoro mogirore migao mar kit chwech Anne Wang'ombe bende otiyo kod thuolo ni e jiwo oganda mondo many yore mag keto lwasi makare mar tich ne joma mine manonro yango ni tiyo kuom thuolo malach maloyo jowetegi machuo. How can we reduce this amount of work? We can reduce it, for example, by ensuring that women are the ones who go looking for firewood, fetching water, cooking, etc. Suppose we make improvements on technology. Kamano bende, jatend piny William Ruto mano yuore nyasi ma opogore, osingo chiwo shillings milion 100 mibiro tigodo e gero kuonde jot ne mine ma idore lwenje mag kit chwech masani en midhiero maduong' e ngima mine kod nyiri ma pacho ka. We are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign and for the next 16 days of activism. And these women leaders will lead the way in making sure
that our girls, our women, are made aware of the dangers they face. Nyasi motelo ne hingo higni 30 mar Beijing Declaration ibiro bagi e pacho ka dwe manyien kama Kenya biro yango e lipot mar okang' magisegoyo. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Kowuok e mago nyaka Ramogi wadhi ng'iyo weche mag rito ratich nyithindo ka wadhi nyaka e kaunti ma Nyamira. Japuonj moro mar sikund primar mar Ng'ombe SDA ong'adne twech e jela kuom higni 3 kuom ketho mar chwado ma ohinyo japuonjre ma ja higni 9. Jackson Mobisa Marucha omi kum makamano kuom ne rodho japuonjre na Orlando 107 kendo ma owe kod hinyruok. Jang'ad bura mar doho ma Keroka Eunice Nyuthu kata kamano omiye thuolo mar chulo fai mar Sh300,000 ma kao kamano to dhi chamo ganda higni 3. Marucho yangni ne orocho ratich nyathino tarik 26 dwe mar 3 higa mokalo kaeto bang'e opondo kuom ndalo 3. Furthermore, the Kenyan Constitution of 2010 at Article 29 sub 29E explicitly prohibits corporal punishment. In the circumstances, I hereby acquit the accused person on the charge of attempted murder, but nevertheless find him guilty for the offense of cruelty to a child. Erokamano nyaka Ramogi kuom keto Ramogi TV wakao yweyo marwa mokwongo weche manyien mag ang'ich welo midhiambo ma kawuono amora ahinya nikech iketo Ramogi TV kendo ote magu bende medo molo achiel kachiel. Aneno ka joma medo ndiko na ka nyaka Ramogi kang'iyo Facebook mara. Steven Otiwa mwalimu bora koni oneno wayo makare kendo mora ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV. Wacho ni mor kaka kelo weche manyien mag ang'ich welo gin gi senior principal kanyo senior principal Eli Odoyo Akonya kod nyawadgi Madam Cyprian Awuondo. Wacho ni gintiere kanyo kendo gineno e yo makare. Kenneth Matiba Makana koni Ramogi TV neno maler ahinya kakumba wang'ete ka kendo mor gi weche manyien kaka ukologi kendo kaka gibironwa kokalo Ramogi TV. Erokamano Francis Obwanda bende kono neno yo makare kendo mor gi weche manyien. Oimore Kenya weche tek, weche nek meko magagoko krum Kenya ka kaka Omak Besige ok winjere ke mano kaluwore kod kaka embe okete kendo nene nyaka Ramogi. Erokamano no ka main pilot mar ndhi wacho ni giwinjo yo makare gin gi jakom jopur Niang' Mandhiwa Rafael Owino Otiri wacho ni mor ahinya ka okete Ramogi TV. Ramogi TV neno maler kendo ber kabisa. Duto te wamor kaka weche manyien biro. Mano Brian Omolo from Jesus Evangelical Church Nyaera. Erokamano nyaka Ramogi wakama na yweyo madundo pod aduogo kod weche mamoko manyien ka in bende pod imedo orona ote magi kidhi mabor ma en ang'ich welo Ramogi TV. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Ni huwa ni unga. Sasa ukiponda ndo unga unatoka. Lakini haifai uponde sana mpaka iwe tembe ina unga. Kwa sababu ule unga ndo mtu akimumunya hivi ndo naleta tiwe test. Mae ndi to koro mae lungo ni mbuyu kodhi. To mae ndi kisa yodo to ipoka kakora pokene. Tigolo kothe mae yene. Koro kodhi ni imoyo kosetwo. Kokidhi iche. Ochalo mana kaka dangi chiel njugu. Gi rangi cha. Na mabuyu sio kwa watu wanakula tu tamu. Wanakula pia ni dawa. Dawa ya misuli.
Safaricom Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Muga FM tunakuletea Sambaza Furaha Meru Edition tarehe 21 na tarehe 22 mwezi huu wa Novemba. Utapata kujumuika na watangazaji wapendao wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mugongo, Tesa, Mukirio Kusimba na wengine wengi. Burudani litapeperusha na wasanii wapendao kama vile Mudhengi Dagara na Kaklani Morangeri. Tarehe 21 Safaricom Sambaza Furaha Caravan Meru Edition inaanzia Meru Town, Makutano, Kenjae, Murire, Lare, Maua na hatimaye Mekindori. Usikose kujumuika kwenye shamra hizi za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Muga FM. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma chope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakwara mogi gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga okone jo bodaboda manie kaunti no mondo donje riwruoge mag saga ka okoni mano yo ma ginyalo kata ma onyalo konyogigo tayo chenro mag dongruok manyalo bero sekta no. Wanga okoni sirikal ok nyal konyo jo bodaboda ka ok gintie riwruoge mag saga nikech nitie omenda mathoth ma piny owacho oketo ne jogo mantie riwruoge mag saga kendo jo apiko bende onego winj ber mar omenda go. Wanga manolosi alap mar tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay e kinde mane ochiwo omenda maromo omenda ma ok duoki maromo siling milion 20 e tielo mar ariyo ne riwruoge mag saga mag jo apiko e kaunti no. Okoni piny owacho mare biro chopo singo mane omiyo jo apiko e kinde yiero mokalo. Okoni omenda maromo milion 40 osechiw e grube mag jo apiko e wards 40 manie kaunti ma Homa Bay. So we now have given out to our border groups a total of 40 million shillings, 1 million shilling per ward, which is a promise fulfilled. Yot moloyo konyruok ka ji ni ang'owa e group. Koro adwa wuoyo gi jo bodaboda nikech jo media ni ka jite. Adwa wacho ne ja bodaboda mora mariembo pikipiki e Homa Bay County. Kaw thuolo ni dhi donje sako mar ward ni mondo yud konyruok e sako kanyo. Kiki bedo oko. Kantie chike mag sako, lu chike mag sako go. Owere gi mano ni piny owacho mar kaunti ma Migori ka osir kod riwruok mar bengi mar piny mangima dhi nyime kod loso chenro mar gero chiro manyasani e chiro masare e boma ma Awendo. Chiro ma gedo mare dhi kawo omenda maromo siling milion 350 e seche mamoko kuom jo ohala mane dhi nyime kod gero kuonde mag ohala magi e lop piny owacho nogo. To bende koro ywak. Jafumbo marwa Jo Juma nigi ler e wi wachno. Chiro ma piny owacho mar kaunti ma Migori ka osir riwruogno mar bengi mar piny mangima kata World Bank chano gero e chiro masare mori boma ma Awendo kod omenda maromo milion 350 kelo paro mopogore opogore. Moko kuom jogo ma piny owacho mar kaunti ma Migori ne omiyo thuolo mar gero kuonde timo ohala e chiro ni masare higni 5 mokalo bang' chulo omenda maromo 500 kod 500 owuok oko ka kwedo gedo mar chironi ma onego chakre e kinde machiegni. Lodni wasetagore mang'eny kabisa. Diere moro ne nitiere sama koro idwa mawagi. Watemo matek ka an kaka wuoyo ni. Adhi auso dhogadi 2 mondo mi alos go odano. Tulilipa. Kila kitu yenye walisema tulifanya. Na imefika wakati huu tukashangazwa kwamba anataka kuchukua vioski zijengwe zingine tukue wapangaji. Wayudo weche moko ni some investors oyudore dwani mondo bi oger chiro Awendo. Koro kendo awinjo ni giyiero mana chichwa manwasegero ni ema koro idwani mondo gibi gigedie
kendi muko udi mosegero gi te. Kata bed ni onge chendogo mag ohala ma osechakre chiro ni Masare, johala ma osebedo ka gero kuondegi mag timo ohala wacho ni gero chiro ni manyasani ma inego ger kod omenda maromo milion 350 dhi miyo gilal mar omenda ma gisetiyo godo e gero kuonde ohala go. Kani chiwo plodegi ne wantiere ma jok mane miyowa noa Migori County. Ne ogin gik mane wayudo yor kuo. Wase invest a lot of money, one mana investors. Jo piny ogolo pesa ofukegi. To gero kong'e ni gigero utegi giwegi. Piny owacho mar kaunti ma Migori kata kamano wach ni gidhi bedo piny kod johala ma ywakgi kendo giwinjre kaka idhi timgi mondo koro gichiw thuolo ne gedo mar chiro ni e loni mar piny owacho. Hiyo ni shamba ya serikali na wale wako hapo bado hawajaanza kutumia ama kufanya biashara kwa zile nyumba walizopewa miaka 5 iliyopita ili waweze kufanyia biashara. Na tumeona ni vyema instead of wafanye biashara kwa mahali ambapo ni mahali duni kidogo, gavana wetu ametuletea hili soko kubwa. One stage makoro giesani eka wapenjo jini to matu paro nade, matu do watim nango, wasumo paro mopogore opogore. Koro kwayowa ne ni mondo jomanyosha omi authority mar tiyo kacha gibeda mos. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Limo wacho ne gidhi bedo piny kod johalagi kendo gibed kod winjruok maber ka wacho ni chiro manyasani ma igerone dhi konyogi kod johala mamoko. Nomigi kanyo ma gichulo gima ne gichulo gi sano ma wang'eyo ni nyogi temo loso achiel ariyo adek mondo gimbe ngimagi osudi e chiro kanyo. Mak mana ni project makoro nyo kel mar milion 350 ni en project maduong' madhi konyo ji mang'eny. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok Migori nyakoro mogoduge Nairobi, jodak ma Kiambu e gwenge mag Eastleigh boma ma Nairobi okwedo paro mar daro gi okang' mar ariyo mar chiwo thuolo ne gedo mag udi ma nengogi olor ma sirikal geto. Giwacho ni sirikal pok ochopo singo mane gichiwo e kinde mane gidaro ji e okang' mokwongo kendo ne weyo thuolo ne jolweny mag kor lwasi kata Kenya Air Force. Jafwambo marwa Efinya Kidi noluwo wach ni Nyakoramogi kendo mae report mare. Maromo mar jodak ma Kiambu kod apisas mag piny owacho mochung'ne ute ma nengogi oyweyo. Enichwang' kod lit kaluwore ni sirikal geto daro gi e okang' mar ariyo kowuok e puoth jolweny mar kor lwasi kata Kenya Air Force maromo eka 56 mar chiwo thuolo ne gedo ne ute makamano. Tulikuja hapa mkabobolea watu wetu nyumba huku chini. 5,000 people wanaishi nje kama wanyama. Wycliffe Kesevuli osedak Kiambu kuom higni mokalo 20. Olero ni kaachiel gi jowetege mamoko nyogi dhi chiwo pachgi e romo makamano mondo giler midhiero ma gikadhe kendo giyud kony mar ni omenda mane sirikal osingo pok giyudo nyaka sani. Mkutano nilikuwa naenda ndio niende kutoa shida zangu huko, ndio nione kama wataweza nisaidia. Juu mimi mwenyewe hata mahali naweza jitoa hapa niende mahali siwezi. Nataka niende kuona wale viongozi wakujeko kwa hii nyumba yangu waone bila maisha naishi. Ni maisha ya binadamu ama ni maisha ya ng'ombe huko nje ama ni maisha ya mbuzi? Ahadi ilikuwa ni watu wale wanakaa karibu na mtu. Baadaye tutakadanganywa, tutakuwa tunapewa 10,000 ya kununua chakula. Na wengine tafute nyumba. Hiyo pesa tutapata. Moko kuom jodak okwedo ahinya paro mar gero negi ute ma nengogi oyweyo kendo dwaro mondo sirikal ochimre tir gi singo ma negi chiwo. Ilibomolewa, tulikubali ibomolewe. Na wakasema baada ya ubomoaji watapanda nini miti. Hiyo ndio tunahitaji kuona miti ikipandwa, sio nyumba zingine tena zikijengwa huko. Osekadho koro dweche auchiel nyaka ne sirikal mapacho ka muk ute jogo mane oger kuonde mokiew gi aoche kendo singo mar pidho yien kaka achiel kuom yore mag kedo gi pioula e kinde koth mapek. Kata kamano, onge chudo moro amora mosemi jogo manomuk utegi. Hizo manyumba wanataka kutujengea, sisi hatuhitaji sababu tuko na uwezo ya kujenga manyumba yetu. Tupatiwe title deed tujijengee Kiambu. Vile watu wa estate wamejijengea, tuko na uwezo tujijengee, hatutaki kujengewa. Wale wote households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao, kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali.
Magi duto timore tok doho mamalo chiwo chik mondo mi sirikal ochul jogo manodare kuonde thidhia e gwenge ma Mathare, Mukuru kwa Ruben kod Kiamaiko. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Reach for the skies na 200% prepare bonus on shabiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer, na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Nyasacha, anasegombo bedo gi nyathi. Timna dwacha. Moro mintiere machiegni ma en chenro mar poko pogore, chenro miteo ni kod an Sharon Ng'ao. Nyaka ifweny ni rangi mane kerewo gi rangi mane to golo rangi mane. Wan kod sunga nikech kit pok manie alworawa. Rangi mag pigi eki gin gitwo piyo. Riwri kodwa e poko pogore ka wamenyo pok kod talanta makende. Marketing ng'enyne atiyoga gi Facebook. Mana e chenro mar poko pogore. Chakre sa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi kawuok e yuen wadhi nyime kod weche manyien. Kawuono bedo odiechieng jodak mayudore Nyeri mar yudo mich kowuok kuom kambi mar Safaricom e bwo chenro ma otis ni Safaricom Sambaza Furaha. Safaricom kawuono limo bombe mayudore e alwora mar Gor Kenya machalo kaka Nyeri, Nanyuki, Timau, Kakiny to gichomo gwenge ma Embu. Safar mar kambi mar Safaricom ma idendo ni Safaricom Sambaza Furaha kawuono chopo e boma ma Nyeri. Jodak ka chore machiegni gi nyamburko margi kendo loyo mich mopogore opogore. Safaricom bende otimo limbe gwenge machaka, Mweiga kod Naru Moru, kastembe gi kaloyo mich mogundho. Simu yangu ilikuwa imeharibika juice na nilikuwa na shida, lakini nimesaidika. Nimesema asante na Safaricom idumu. Kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services timo limbe makamae ka giromo gi kastembe gi kendo gidhialogi gi mich mopogore opogore ka giingo higni 24 nyaka ne kambino chak chiwo chenro gi pachoka. Safarno kochopo kaunti ma Laikipia, johera mag Safaricom mamoko nochako loyo mich mopogore opogore kaka simbe, diek kod gwen. Nimefurahi siku ya leo kujishindia kuku. Nimejishindia mbuzi yangu ya krisi, so naona krisi yangu iko sorted. Safaricom bende osingone kastembe gi ni nonrogi mag simu omi arita makare. We have committed to offer worry-free experiences to our customers, and safety is key in that. Given lots of goodies, you've seen chicken, airtime, money, goods, and a lot of entertainment. And it's a celebration worth having. Odichieng' makiny, Safarno ne donje gwenge man Kubu, Mitungu, Marimanti, Kathwana, Chogorai kod Kionyo. Frederick Omondi, Ramogi TV.
Riwruok mar tuke mag basketball e pacho ka KBF olando ni Kenya dhi bago tuke mag Elite 16 tournament e kind tarik 28 dweni kod tarik 3 dwe mar 12. Tukego biro timore Kasarani Indoor Arena kod Nyayo Gymnasium. Jakom mar basketball e pacho ka Paul Otula wacho ni thuolo ma Kenya oyudo en okang' maduong' mokalo ne tuke mag basketball e pacho ka. Nairobi City Thunder en achiel kuom timbe mag Kenya madhi yuoro e tukego. The road to BAL is a critical qualification process for the finals of the final round of the Basketball Africa League, which will be held later on in 2025. And we are very excited that Kenya has been selected to host this very prestigious championship. And especially at a time when our champions, the Nairobi City Thunder, will be taking place in this championship. The Nairobi City Thunder has injected a new lease of life in Kenyan basketball. The standard of the game has really gone up. In fact, recently, we even had our under-16 boys team that went to Dakar, Senegal, and won a bronze medal. So whatever Nairobi City Thunder has done has rejuvenated basketball in Kenya. And we wish them well. Tuke mag Nandi Orkoyot Golf Tournament biro bedo kaka mago mag rapar mar jatenda Nandi manosenindo Koitalel Arap Samoei. Nyasi makamano ibiro tigodo e solomenda mag konyo jogo manie sekta mar golf kod rito kido gi timbe mag oganda jonandi. Chenro ni ma osir kod View Travel biro bedo tich abich mar jumani e Kenya Railways Club. E kinde nyasi no jotugo mag golf ibiro yienegi go picha kaachiel gi luwo mor mag sinema mag rapar Koitalel Arap Samoei. So on Friday we'll be teeing off in his honor. And the reason why we're doing that is to activate the fundraising, the investment. We're calling out to investors, partners, sponsors to invest in this production. So essentially we want to make a series production about Koitalel based upon the true events, his life and times. Koitalel Samoei. Erokamano nyakwa Ramogi kuom keto Ramogi TV kendo yiero Ramogi TV mondo okelni weche manyien. Aneno ka wuode janam ka Ugu Katito wacho ni Ruto walo mejo mbalariany pesa. Okay. Erokamano ahinya Imore Ayub jakino mar Uyoma Nyabera wacho ni okwayo gavana ma Kaluo mondo mi olok ngima jopiny magirito mondo dongruok obed machiegni e oganda mar Luo. Ka kamano nyakwa Ramogi nyisa ni thuolo mar orumo. Ka romo saa 3 wadhi duogo ka mondo watim weche gi duto te otimioro ni bende miorona podang' na yud thuolo mar limogi mondo aket gi ayanga. Ka kamano jaloko mara obedo Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Oriti masani warom saa 3.